iwacho gani chiero mithiedho magawi. To mae matimore ne jotendwa. Adiera makende ni jotendwa emonyayo kidwa inani. Timbe makoro waneno sani gin emagikele. Nikech pile wapenjore gani to ka jatelo dhi e liel. En wach mane miting'o yawuoyi 80 midwa donjo godo e liel ka korgi oyawore to girwako angolo mar otenge to gidhiro ji makata kumidhi ne maiti to gine magiluoro gidhiro nyaka jodolo, gidhiro nyaka jodala. Ang'o midhi kodgi, ang'o miwuotho kodgi. Adiera makende en ni jotendwa emano chako gini to gini koro chamo gi kendgi. To kata bed ni koro chamo gi kendgi to koro nyaka walosie kako ganda. Nikech Ochunowa. En tim marach, okwenya liye mondo dhi mbele. Adwa yie ahinya gi mheshimiwa Samatandi. E gigo mosewacho, apani sani koro dhi mana dwe achiel. Kano wuok mokwongo, kane en gi nyasi, ma vijana no wuok kuonde mopogore mobiro njao nyasi neno. Mowacho ni vijana go nyaka ngeno ng'ama jatelo. Nyaka luor moro bedie. To nyaka ging'e ni bende obendi rite gi jogo ma sirikal omiye manigi gig rito jotelo. Ma kapo ni ng'ato neno ni jatenda ni momiya ting' na riti, ng'ato dwa dhiro moko ber, ng'ato dwa donjo fuke moko ber, to nyalo timo gimoro amora mar timo ang'owa rito jatende. Mano o include nyaka tiyo gi magina. Nikech samimiyo gi training to mago yie. To kwadwa chopo kanyo. Gima timore marach VOJ en ni vijana gi sani osewuok ma ging'eng'we kuonde ma jotelo nitie. To ka giseng'we kuma jatelo nitie, to gibende gin gi budget gi magikoni ka ng'wadhi kama. To Ken Muga nyaka golnwa kok tin to Sh100,000. Yande chien kacha watimo sigana moro Ken inyalo paro. Mane obila wachonwa ni sani gibet ma jatelo kokichiwo negi matin ne Sh100,000 to kendo koro gichapi achapa. En ohala mu. Ijuogi mana ka sirikal. To